Jaramogi Jwang dakika en 38 tok sa 12 mar okinyi machiegni e nonro mar gazet matai nyinga Joyce Oduor. Jaramogi Jwang okinyi makawuono kaka pile walidho gazet ma Daily Nation kaachiel kod gazet ma The Standard. Mana ka aseng'isi motelo thuond weche ma gazede gi omiyo pek opogore. Gazet ma The Standard omiyo pek gindike kanyo ni Ruto owalo game. Nyalo bedo ni nitiere tugo moro ma jatend piny Kenya William Ruto tugo kod Eliud Owalo, mane momiyo Eliud Owalo nogwetao ka koro oyango ni obobedo e ng'wech mar laro kom tend piny Kenya e yiero mar higa mar 2027. Gazet mar Daily Nation to ndike kae ni ODM decides. Gino maduong' bura mano mar ODM oyango ni koro gibro bedo ka gitimo mano motelo ne yiero mar 2027. Ka koro nyaka sani koro ne ging'iso ogai mar ODM nyaka sani wang'eyo ni en senator e kaunti ma Siaya Oburu Oginga mar mondo mi owuog oko omanyane kaka duond bura mar ODM nyalo donjo e riwruok kod duond buche mamoko mano motelo ne yiero mar 2027. Antiere kae kod Sharon Ong'ao osekelo ni weche manyien mar mondo mi walidh gazet. Sharon, machiegni nonro mar gazet. Erokamano ahinya Joyce Oduor. Gazet mana kaka asewacho, adwani wachak kod gazet ma Daily Nation mar mondo mi wang'e ane weche mopogore opogore ma gazet ma Daily Nation omiyo pek. Wang'e no odiochieng' manyoro duond bura mano mar ODM nobedo kod romo marge mano Vipingo e kaunti ma Kilifi odiochieng' manyoro. Ka koro odiochieng' manyoro nitiere jogo mane orem chopo e romo marge mano moriwo kanyo jagoro mano mar ODM Edwin Sifuna kaachiel kod jalup jatend ODM mano Godfrey Osotsi. Negi koso mano mar chopo e romo makamano. Gino makoro nyaka sani osebedo ka kelo wanyalo wacho ni nyayo paro mopogore opogore kotudore kod gino momiyo ne girem chopo. To wang'e ni magi duto timore e kinde ma bende nitiere jogo makoro dwaro ni ogol oko Edwin Sifuna kaka jagoro mano mar ODM. Mane wach ma bende adwani wachak godo kopogore kod weche mamoko ma bende wabobedo kwang'iyo bathe kanyanno ka nitiere nas moro mane okonyo e reso ngima jal moro e kinde mane gintiere e ndege kata ne gifuye kod lwasi kaachiel kod wechego mag somo. Adwani wadhi it gazet mar 4 kaachiel kod mano mar 5. Sharon. Aparo ni mano kotenore kod romo mano mar ODM ma bende notime gwenge mago mag Kilifi odiochieng' manyoro, romo mano mar seche 6. To Joyce, mana ka nisewacho kanyo, Senator Sifuna kanyakla kod Osotsi nokochopo e romo makamano to nagioro ng'uono, iwacho ni apology mano kaluwore kod Laktar Oburu Oginga ma bende nawacho ni Osotsi na nitiere limbe, iwacho ni official duty e piny mano mar South Africa mano mar od bura mar Senate. Sifuna korka kore to wachore kanyo ni nokoso flight, nokoso tiko mano mar chopo e gwenge mago mag Kilifi ne romo makamano. Kata kamano na nitiere dwaro mar mondo mithechgi oko kaluwore kod seyo makoni kod kocha ni gisebedo ka giseyo duond bura mano mar ODM. Kata kamano jo Central Management Committee nodagi ka giwacho ni ka ponono ni nyalo thichgi nyalo kelo akwede mathoth e duond bura mar ODM gi liet mar siasa ma bende nitiere gi sani. Aka koro nyaka sani kinde romo makamano ma bende notimore mana kaka sewacho bende duond bura mano mar ODM bende koro yawo dhode thuolo mano ne poro wach kod duond buche mamoko mano motelo ne yiero mar higa mar 2027. Ka bende koro odiochieng' manyoro Oburu Oginga ma en ogai mano mar ODM no mi thuolo mar mondo mi opora ne wach kod duond bura mano mar United Democratic Alliance UDA mar jatend piny Kenya William Ruto mar mondo mi gine ka ginyalo riwore kod UDA mar mondo mi gilos sirikal mano mar tok yiero mar higa mar 2027. Warito neno no bobedo e yo machalo nade ahinya to gi sani mwang'eyo ni iwacho ni kata romo mano timore gwengego mago mag Kilifi. Romo makamano no kelo kanyakla jogo mosebedo ka goyo poro ne jatend piny Kenya William Ruto mar mondo mi obiyo yiere kendo e yiero mar 2027. Sharon. To tok mano bende nochako neno kata mana romo machielo nwanena tande gini bende nobagoro me gwenge mag Karen ka bende gini bende giwacho ni gionge koda to gigigwe koma bende nokadho koda Central Management Committee mane county ma Kilifi giwacho ni giyiere kendo adiera makendo duchi manyoro na gipuodho ogai margi Oburu Odinga ma bende koro biro bedo kalalore koda duond buche mamoko motelo ne yiero maduong'. Bende wacho no kaka makamano gikawo nikech thuolo onge sani wadong' mana gi dweche matin wang'e ni yiero maduong' en dwe mar 8 mano mar higa manyien. To kopogore kod mano it gazet mar 5 kanyo mano mar gazet mar Daily Nation piny kanyo bende aneno ka nitiere weche mamoko ma bende podi medo timore e paw siasa ka koro nyaka sani wuok mano mar Aisha Jumwa e duond
bura mano mar United Democratic Alliance ka owuok e UDA ka koro dhi e duond bura mano mar Pamoja African Alliance mano motelo ne yiero mar 2027. Nyaka sani koro wacho ni nitiere kako kelo tungni moro ahinya to e duond bura mano mar ODM. Kalure ni mano e county ma Kilifi. Kalure ni Aisha Jumwa bende nitiere kod leka mar laro kom governor e county mano ma Kilifi e yiero mar higa mar 2027. Gino miwacho ni nyalo keto jalar komo nogo kod otiko mar ODM kama tek. Angini Joyce penjo ma ng'ato nyalo penjore ni Aisha Jumwa ni mabende osebedo mana ja UDA ka nyaka sani wang'ine en jakom mano mar board mano mar dul mochung' ne yore Kenya Roads Board chairperson. Kata kamano Aisha wacho ni sani koro wuok e UDA kendo riwore koda chama mano mar PAC mano Pamoja African Alliance. Kaluwore ni nwaneno gino mabende notimore e yiero madundo Magarini inyalo paro ka ODM nochwalo jachung' margi to UDA bende wacho ni wan bende wasiro jachung' mochung' kod otiko mano mar ODM. Koro Aisha wacho ni wachak chon nikech yiero donge aneno kakayo bende wacho no chaka chon ochung' koda pa nikech nyalo bedo ni samoro UDA nyalo dhi siro kendo ODM ginyalo siro kendo Mung'aro mar mondo mi odhi lar kom mano mar Kilifi. Koro osechung' kendo yango dwaro mare obiro bedo kolaro kom governor e county mano ma Kilifi. Hanya kwa Ramugia Jwang weche motudore kod siasa inyalo somo it gazet mar 4 kaachiel kod mano mar 5 mar gazet ni Daily Nation. Adoni kapod wagoyo mana tach e weche mag siasa kanyo Sharon wadhi it gazet mar 6 kaachiel kod mano mar 7. Wachak kod it gazet mar 6 mar gazet ma Daily Nation. Wang'eni jatend piny Kenya William Ruto odiochieng' manyoro ne nitiere limbe mare e county mano ma Nyeri. Kakore kinde limbe makamano jatend piny Kenya William Ruto notemo yango nikech osebedo kowacho mane en jalupne mano Rigathi Gachagua osebedo ka goyo poro ni ane mana mako lwet Ruto mako ramiyo Ruto otwenyo got e yo makare. Kata kamano jatend piny Kenya William Ruto odiochieng' manyoro nowacho ni en tudruok mare koda oganda mawuok masawa mar piny Kenya kata gwengo mag Mount Kenya ne oloso makare kod mane en jatend piny Kenya mar 4 mano Uhuru Kenyatta ma ok mane en jalupne Rigathi Gachagua. To gini magi duto notimo e kinde mabende pod omedo chwalo chenro mano mar nyota e gwenge mopogore opogore mageto konyo kata chiwo sir ne rowere mathoth e pacho kae Sharon. Wang'e chenro mar nyota nyakwarom Gajwang' e okang' mar 2 jatend piny Kenya osebedo ka yange counties mopogore opogore nochako koda county ma Uasin Gishu. Sani chenro mar nyota ibiro bed kiyange counties 4 e gwenge mag Masawa e limbe mentiere gode gwenge mag Masawa. Ne nitiere county mano ma Nyeri seyo bende dhi nikech ng'eni kinde ka kinde mane en jalupne Rigathi Gachagua ma bende notang lwete mogo e chieng' tarik 8 dwe mar 10 higa mar 2024. Owacho ni gwenge mag Masawa en ema bende nokonyo William Ruto mar mondo mi oyud kura mathoth. Wach ma bende jatend piny Kenya odiochieng' manyoro ne okwedo e okang' mamalo. William Ruto pod biro bedo kantiere gwenge mag Masawa e kaunti ma Nyeri nwaneno kanyo koyango chenro mano mar siling milion 173 mago mag nyota program ma bende geto rowere matindo madirom 6,000 mawuok e kaunti ma Nyeri, Murang'a, Kirinyaga, Kanyakla kod Nyandarua. Tingi kada bedi ni oyango chenro mar nyota. Weche mag siasa to bedi nyako go nikech gwenge mag Masawa Gachagua bende macho ni dibed nene kingpin koso dibed nango. Oteka inya Sharon kalwe ni kata e omenda no makoro osebedo kochiwo mano madero 25,000 mosebedo ka ochiwo jogo makwede kata kweth makwede osebedo ka wacho ni omenda makamano tin ahinya. Kata kamano ongiso gi ni kik giket siasa e wi omenda ma jatend piny Kenya William Ruto osebedo ka chiwo. Kendo no ka gazet gino ma gazet ma Daily Nation omenyo kae gino ma jatend piny Kenya no wacho nasebedo ka winjo ka jomoko koro lieko ni negitinga e tokgi ka koro gikela e gwengo mago mag Masawa mar piny Kenya kata god Kenya. Owacho ni onge ng'ata mane okela kae. Adiera en ni an nabiro ka makora kod mane en jatenda mano Uhuru Kenyatta kalo ni no ora kinde ka kinde mar mondo mi achunge loe e gwenge go mago mag Masawa mar piny Kenya. Kata kamano wakena diera nitiere kanyo. To kapod wantiere weche go mag siasa Sharon piny kanyo anno ka nitiere wach mabende omul kanyo mano chunga mar Owalo. Wacho kanyo ni Owalo plotting new political party in 2027 power play. To anno ka mano bende wach magazet mar The Standard omenyo e it gazet mokwongo. The Standard toketeka ni Ruto Owalo game. Nyalo bedo ni en tugo moro ma jatend piny Kenya William Ruto tugo kod Eliud Owalo kose Eliud Owalo koro osewacho ni anto kora romo mar mondo mi kora bia telne jo Kenya kaka jatend piny Kenya mar 6 kapo ni oboyombo e yiero mar higa mar 2027 Sharon. Mane penjo manyaka penje nikech ng'eni Nyawalo ja siasa to ka en ja siasa
kesa nyaka go tingino walo bende ni wuodwa mawuok e gwenge mago mag Siaya nopenjo kata mna jopiny kata mna sigana mabende ni watimo kinyi makawuono chung' margi nang'o kaluwore kod chung' mar Owalo ma bende nolando ni nosegwetaw kaka jalup jalero ma bende chung' ne jotije mag sirikal mano sirikand William Ruto nosegwetaw ka bende wacho ni lek mare en mar bedo jatend piny Kenya mar 6 kata kamano seyo pod ntiere e yo makoni kod kocha ahinya seyo ne jo ODM nikech Owalo ni nantiere ODM ka bende wang'e kome mopogore mago mag siasa ma bende alap dhoge na ndongne sani koro wacho ni en koro biro bedo kochung' e laro kom mano mar tend piny wang'e ni ntiere UDA samoro bende nyiso ka ponono ne bende osegwetaw nikech wang'e ni jalno ma bende biro bedo ka fwayo kata na fwadho bendera mar UDA en jatend piny William Ruto koro Owalo bende nyiso ka ponono ne obiro bedo kochung' independent koso biro bedo koriwore koda kweth mamoko kata kamano siasa mar piny Kenya wantiere koda ratiro katibo yiene kila ng'ato tekni hiki osekadho dwaro madwarore pachoka mar chung' ne kom mar tend piny Kenya ang'eni jotelo mopogore mana kaka iwacho mabende nomenye The Standard mabende osebedo ka se dibed ni en spoiler en jalno mabende samoro ket kanyo mano mar ketho kura Kenya korom gajwang to nene yo machal nade jo warito neno ni 2027 obobede yo machalo nade kobobedo kochung' kar kende kaka iwacho oseche moko bobedo kodok e ODM kata seche moko bobedo e UDA kapod wantiere wechego mago motudore kod siasa adwa nodhi it gazet mar 7 mano bathe kanyo it gazet mar 7 mane en jalup jatend piny Kenya mano Rigathi Gachagua nyaka sani koro lieko ni United Opposition kata e kweth mapingo piny owacho duond bura mar UDA ema koro neno ka en duond bura mayomyom kanyalo mana dhi malo matin ni e duond bura mayomyom kipimo kod duond buche mamoko manitiere e United Opposition to wacho ni mae en nang'o kalore ni nyaka sani wang'e ni duond bura mano mar Jubilee sani koro siro mane en jatend migawo mochung' ne arite pacho kae Fred Matiang'i mar mondo mi obi oting' bendera margi e ng'wech mano mar laro kom tend piny Kenya sani koro Rigathi Gachagua lieko ni Jubilee duond bura mayomyom e United Opposition kaluwore kod jatende mwang'e ni en jatend piny Kenya mano sedhi rutaya mano Uhuru Kenyatta adiera nitiere ka nyalo bedo ni Jubilee yomyom adiera kose gin mana weche mag siasa makoro temo mar mondo mi olomb godo Matiang'i seche moko riwre kod DCP mare asenene mbui ka oganda jawacho ni waburo bedo kwa chopo kwa ol yiero maduong' mano mar higa mar 2027 en seyo makoni kod kocho dichi manyoro ne en achiel kuom wang' jowi ne Gachagua ne ntiere e achiel kuom wang' jowi mago ma bosebedo ka menyo gwenge mago mag Masawa mano mar piny Kenya kata kamano owacho kamano ni duond bura mano mar Jubilee nyalo bedo ni mayomyom kendo gin the weakest link e United Opposition Party nikech wacho ni thoth jokanyo mantiere duond bura mar Jubilee gin jogo eko mabende nosebedo ka tiyo machiegni kod sirikal masani sani bende wang'e ni Jubilee noseketo kanyo Fred Matiang'i kaka jalno ma bende biro bedo ka fwadho bendera mano mar Jubilee tingeni gima mako dhok chal ka gima opposition ne United Opposition ok gilosi gi dola achiel nikech nyocha kanyo nyalo bedo ni United no en mana nying lakini unity no kwane onge unity riwruok mar jokane ok kane kan mana ka gilose dola achiel nikech nyocha ni nantiere romo mana Kalonzo Musyoka luongo jofwambo koloso kotendre kod chal mar piny Kenya to Kalonzo nowacho ni kapok giko mar kwota mokwongo mar higa ni wang'e ni kwota mokwongo mar higa ni biro bedo ka rume giko mar dwe mar 3 gin kaka United Opposition gibiro bedo ka giyango jalno ma bende fwadho bendera margi odiochieng' manyoro Gachagua norucho wach makamano ka bende oseyo Kalonzo ni mano nyalo bedo machon ni kendo kapo nono ni kaka United Opposition ginyalo yango jal ma bende biro bedo ka fwadho bendera margi iwacho ni biro bedo kilawogi ahinya nikech wang'e ni wantiere koda thuolo maromo dweche 16 kapok wadhi e yiero maduong' mabiro koro mano nyisi kaka ok gilose dola achiel dibed ni Gachagua ne madwaro mar mondo mi fwadh bendera to dibed ni en Matiang'i dibed ni en Kalonzo duto te wageno rito we warito ni kapo nono ni gibiro bedo ka giyango kata oweyo Jubilee ni to bende ang'ene jo Jubilee nyaka wane dwok Gachagua kawuono e wach ma bende warito winjo mar mondo mwawinj ka bende wang'e ni magi duto osebedo ka timore wang'e ni duond bura mano mar UDA ka achiel kod ODM bende kidemo kaloche mana machiegni ni gisebedo ka giseyo mane en jatend piny Kenya Uhuru Kenyatta ewi tungni mosebedo Gachagua bende nowacho ni an awuone mana wuok oko ka koro asiro mano mane en jatend piny Kenya Uhuru Kenyatta ka achiel kod jagoro mano mar ODM Edwin Sifuna kata kamano warito mar neno ni to adiera Jubilee chung' mare biro bedo nade to gima lit kata mna Joyce ka ng'adi mos Gachagua bende nowacho ni Matiang'i ni ng'eni en wuod Kisii owuok e county ma Kisii en bende wacho ni backyard ma Matiang'i ka mok sire wacho ni he is facing resistance in Kisii backyard koro mano nyisi kaka opposition ka
ok gilos koda duol achiel, weche nyalo bedo ni mtiere matek. Warito neno ni kuota mokwongo mano mar higani korumo to en ng'a ma gibiro bedo ka gichungo mar mondo mi obi obeda ka laro Compton piny Kenya kaka jal ma koro chung e Law United Opposition. Mana piny Kenya Sharon bende mane en jalup jatend piny Kenya no ka it gazet mar 7 ne giketo tenge mano ne weche maluoro gigo mane en jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua wacho. Okitega ni state's use of goons will cause civil strife. Gachagua wants. Kakoro nyaka sani bende osebedo ka oseyo mano duol mochung ne yiero e pacho kae mano IEBC no osebedo ka timo tije yo makare. Ahinya nyato mano mar neno ni yiero obedo e yorno mano maler maonge mibadhi mora mora. Ka nyaka sani Rigathi Gachagua ne onyiso mago duonde mago mochung ne piny ngima miluongo kanyo kod dho ngere ni international community mar mondo mi onona ne gigo matimore e pacho kae. Kakoro nyaka sani osebedo ka wacho ni lwasi mano mar piny Kenya okosebedo makare ahinya nyako motelo ne yiero mar higa mar 2027 ka koro oseyo sirikal no osebedo ka tiyo kod goons kata jonjore ahinya nyato wechego mago mag ketho kata rombe mag siasa kachiel kod gigo motudore kod weche mag siasa e pacho kama gibende no wacho kapodi no loso kod mano wang jowi mano mar Kameme TV magi duto te no ywak ne gi ahinya wach mag political goons tino longi ni gina chudhe no ywak ne gi ahinya ka bende wacho ni en osebede ka imonje nyadi ng'eny mohewo 15 gi jogo kuma bende wacho ni political goons to onge kram na ng'ata achiel ma bende osemaki to kram ne odira ne no anena achiel kuom kanise ma bende Gachagua no dhi limo kaka tear gas no banya ka e kanisa wach moro ma bende pod iseyo e okang' mamalo kata kamano en bende kwayo piny owacho mar mondo mi ong'ie gi wang' mamuol nikech kata mana nyocha ni dong nwa nene ka ne ntiere gwenge mag Nairobi nyalo paro kaka norwakre no manore gi gige oktonati ni gige lweny helmet cha gi protection gear kaka norwako en kaluwore koda goons ma bende osegodo piny owacho e kinde thuolo mosekalo osewacho ni bende piny owacho osebedo ka seen owuon ni they claim they are attacking themselves to gain sympathy. Gachagua wacho kanyo ni to karang'ani gi tear gas kopogre koda obila koro wacho mar mondo mi sirikal ong'i wach makamano yo makare ahinya motelo ne yiero maduong' nikech ing'eni siasa medo ka tedore pacho kae. To bende no kae ka nitiere yiero madundo maduolo ma tayo weche mag yiero pacho kae notimo kanyo chieng' tarik 27 mano dwe mar 11 higa mokalo kaluwore kod report mano gol kanyo tarik 4 dwe mar 12 higa mokalo report no nogol kod election observers group kakoro nyaka sani ne giwacho ni yiero madundo mano bag e gwenge mopogore opogore ne nitiere kod tulo mang'eny wechego mago mag miyo jolut ombulu asoya kachiel kod josiasa donjore e wechego mago mag luto ombulu gino makoro giwacho ni yiero makamano no kotimore e yo makare jakom mar IEBC Erastus Ethekona ne okwayo mago jokanyo mopogore opogore mar mondo mi onona ne yiero madundo makama ka koro no wacho ni tiyo kod goons inyanya to e kindego mago mag luto ombulu obed yiero madundo kata yiero maduong' koro mano en gino makoro ratiro mago mag jogo maluto ombulu e pacho kae mago duto nyakwara moge jwang' inyalo somo e it gazet mar 7 mano mar gazedni mar Daily Nation. Sharon Redono dhi wechego mag somo mabende anno ka gazedni mano mar Daily Nation nomenyo it gazet mokwongo to wach makamano omiye peke it gazet mar 10 kachiel kod mano mar 11 mar gazedni mar Daily Nation wang'eno odiochieng' manyoro tarik 12 dwe mar 1 higa mar 2026 class mokwongo mano miluongo kanyo kod dho ngere ni pioneer class mano mar CBC odiochieng' manyoro ne gidonjo e grade mar 10 e skunde mag senior school mayudore e kor gwenge mopogore opogore e pacho kae oketika ni grade 10 learners join senior school on historic day adier odiochieng' manyoro gin achiel kuom jogo makoro biro bedo ka donjo e buge mag historia e pacho kae kalore ni gin e class mokwongo makoro odonje CBC kata kamano nitiere moko kuom jonyuola anno kae ka nitiere jonyuol mago madero 1,000 makoro ne oduok pacho mago mawuok e skund yawuoyi ma Kapsabet Boys kaluwore ni nitiere moko kuom gigo ma ok ne gichopo godo e skunde kata kamano jotend skunde bende wacho ni jumani duto pod gibiro bedo ka gimedo rwako jopuonjre mamedo chopo e skunde mopogore opogore mag senior school. Sharon en wach ma bende pod wabiro bedo kwa menye jumani ne nyithindo mantiere grade 10 kata kamano ng'ikruok makoni kod kocha to nonene e skunde mamoko kata bed ni skunde mamoko to chenro makamano nodhi e wang'e yo makare kuom ranyisi king'e ite mano mar 10 kwan kanyo chiw mano mar 1,000 wacho ni gin number of parents mago jonyuol ma bende nokwed mar mondo mi kik donj Kapsabet Boys High School to bende wang'eyo kaluwore koda siyo mopogore opogore ng'eni ma
jonyuol mamoko ntiere kaka no wilo school to ka giyudo school ahinya mag C1 category C1 gin mago mag national giyudo kendo ni ng'ikruok makoni kod kocha ma bende pod giyudo mara certificate letter na giyudo moko noko yudo barupe e kin mamoko kata kamano tipo nyisi kaka skunde mopogore opogore kinde ma bende nyithindo na donjo form 1 mai kaka chal mag skunde nantiere sani gidonje skunde mago mag secondary mago ma e senior school mano mar grade mar 10 to categories mopogore opogore bende nitiere kanyo kata mne gwenge mago mag Nyanza ineno kanyo achiel kuom jopuonjre nitiere piny kanyo ma bende nitiere koda jonyuol mage ma bende na donje skund secondary mar nyiri mano mar Kisumu mano Kisumu Girls aka koro nyaka sani odiochieng' manyore kinde makoro jopuonjre ndo donje skunde moko kuom ng'ura ma jopuonja madongo mago mag skunde makamago ne ywago ka koro giywago nok mag jopuonja inyanya to mago makoro nyalo puonjo subjects manyien mibo bed ka ipuonjo jopuonjre manitiere grade mar 10 kachiel kod bende giwacho ni sirikal odeko e chwalo textbooks ne skunde gigo makoro giwacho ni nyalo bedo ohinga ahinya to ne jopuonjre makoro donjo e grade mar 10 to Sharon wang'e ni grade mar 10 kata e senior school sani koro nitiere kit somo mopogore opogore ma jopuonjre biro bedo ka somo mano mar STEM social wantiere kod STEM social sciences kachiel kod arts and sports pathways makoro nyaka sani owinjo bed ni neno ni jopuonjre makamago moyiero lai moro amora mar somo oyudo kit somo makare maonge ng'ikruok moro amora kaluwore ni mae tem mokwongo makoro wantiere godo kaka jo-Kenya maneno ni sekta mar somo ok odhi marach kata omedo dhi e yo makare. Taneno ka gazet mar Daily Nation mana kisewacho keto pichni mago mopogore opogore sanduge kanyo gi mattress gi ndo gi basin ranyisi ni jopuonjre go koro dhi e skunde ma jininde kata mago mag boarding school nyaka Muge Jong nyalo somo matut e gazet mar Joyce kiki we will nikech kinde ka kinde kana mna kuom ranyisi awani ne achiel kuom tipo ma bendo tang'nwa mago mag jonyuol mantiere school mar Nakuru High Senior School ginyo nyaka uniform school le moko kuom buok ma bende no yudo kata mna gwenge mago mag Luo Nyanza county ma Homa Bay ntiere moko kuom skunde ma bende jonyuol koro no yudo buok ka gidhi school tichiwo ne gi nyaka list manoko migi motelo ni magi mwandu manego bed ni onyiewo kapok nyathini odonje sikul koro redo nyaka budget ma bende jonyuol samoro na nitiere godo kaluwore koda pek ma bende gisebedo ka gikadhe koro jonyuol wareduru mana kanda nikech chal ka gima koro dhi bedo matek mbele kama tin. Haya, mago ndunya kora Muge Jong inyalo somo it gazet mar 10 kachiel kod 11 bende wamedo kwayo hawi maber ne jopuonjre go madhi e senior school gimed mana somo mateka kaluwore ni mano koro e gima koro bro yango ni ngima gi mbele bro bedo e yo machalo nade. Nitiere sigana moro momako wang'e it gazet mar 10 kod 2 mar gazet mano mar Daily Nation kaluwore kod ng'eto ma doho golo ka koro nyaka sani doho mamalo nyaka sani koro ochungo mano chenro mano mar tiyo kod okinde mag ji giwegi mar mondo mi ochung ne migepe mag sirikal ahinya to e doho kacha. Ogete ka ni court no private lawyers for public bodies magi gin mana moko kuom weche makoro itemo gagodo anyalo wacho ni en tiyo arietha kod pesa no mano mar sirikal kado ni wang'eyo ni okinde mawuok e riwruoge mag okinde mag ji giwegi seche moko jadwaro pesa mathoth ahinya kipimo kod mago ma seche moko sirikal jamiyo mago migepe mago mag piny owacho ahinya nyaka nitiere kata bura moro makoro ochwal makoro mulo sekta kata migawo moro amora mar sirikal e pacho kae. Sharon to wach makamana no kochwal kod Dr. Magari Gikenyi kanyakla kod ji mamoko auchiel ka bende wacho ni nitiere kaka apise mamoko mag piny owacho osebedo ka tiyo arietha kod omenda mar piny owacho nikech apise mag piny owacho gintiere kod state councils mago okinde ma bende nyalo chungnegi ok nego bed ni gikawo okinde ma private iwacho ni mag ji giwegi manego bed ni chungne ji giwegi. Kuom ranyisi waseneno kata mana duonde mopogore opogore ma bende osebedo kata mana kakao okinde mamoko. Kes ma kama pod nitiere doho Nyakwar Muga Jwang aneno ka mention ibiro bed kiluonge doho chieng' tarik 30 mano mar dwe ma bende wantiere ni to ka neno kaka petitioners kata mana jogo eko mano chalo ng'ur makama kano tero kes makama e doho na gikete kaka agent mar mondo mi nene mapiyo mar mondo mi pesa mag jopiny kik bed ni lala e lwet ji giwegi. Aka koro aneno ka jatenda duol ma ochung'ne okinde pacho kae Manolo Society of Kenya Faith Odhiambo nyaka sani koro wacho ni okang' makamano nyalo ketho mano chal mar uchumi kata chocho chal mar uchumi gino miluongo kanyo kod dho ngere ni economic rights mago mago kinde ma pacho kae kalu ni mano bende nyalo thiro sekta mago kinde e pacho kae kata kamano en mana gino mochungo kuom kinde warito neno ni obobedo e yo machalo nade. So pesa gi kor gidongo ne kata mna siling milion 243 ma bende
bende Kenya Ports Authority notiyo godo mar yalo kes mano mar Adani. To dinabed ni oyale koda State Council, dinabed ni en pesa matin. Ay, warito neno no bobede yo machalo nade. Sharon, adwa nwadog chini it gazet mar adek mar gazet mar Daily Nation. Nitiere sigana moro mano mako wanga. Gino ma tudore koda wechego manitiere nas moro ma ja Kenya. Gino mano timo e kinde makoro ne entiere ndege ka koro ne giwuok e piny achiel ka gidhi e piny e boma achiel ka gidhi e boma machielo. Nas makamae moyang nyinge kaka Miss Irene Jepchirchir Masai. E kinde makoro ne gintiere ndege ne gikalo Atlantic Ocean kacha. E kinde mane ging'ado Atlantic Ocean no wach ni nitiere jatuo moro kata nitiere jawuoth moro makoro chal mar ngimane ok ne ni kare. Kata kamano e kinde mane oluong kan openji ka nitiere ng'ata manitiere kod lony mano mar laktar to notingo bade malo kendo nowuok bokonyo jatuo no ba jatuo no bedo makare ba nyaka sa mane gipiyo kama ne gidhiye. En gino mowacho ni noko wuok oko mar mondo miyo nyis lony mar lakini kalure kod tije manosomo emomiyo noneno ni ma nyalo mana bedo ni seche moko na nitiere hospital kacha koro akonyo e reso ngima mar ng'ato. Mane gima notimo ba oreso ngima mar jagono. Sharon, puoch gi pako dhi ne Irene kalure ni en thuon ma bende nonyiso ranyisi maber nikech samoro ng'at nyalo ga bedo gi lony to linga samoro oluoro kata mana oganda. Kata kamano bang' ka noselande ndege kanyo ne gidwaro mar mondo mi ochiw kony mapiyo to bende noyie mar konyo kowacho ni an unregistered nurse, an nurse mandiko rayanga kendo nitiere koda lony to konyo jatuo maber nantiere ndege no ma bende nwanno ka jatuo no o stabilize kapok na gipiyo kana gidhi e pinje mago mag America. No entiere holidays e pachoka e piny Kenya kata kamano nodok kono. Koro puoch gi pak ne Irene Jepchirchir Masai. En puoch gi pak kalore ne wanyalo wacho ni en an act of humanity. No ni okonya e reso ngima mapiyo piyo. Adwa notiek nonro mar gazet Sharon to ok wanyal tieko kapok wang'iyo machinglo manitiere it gazet mar 17 mar gazet ni mar Daily Nation. Adwa ni machinglo makamano tan korka kora kanene be nadwa ni nyakwara Mugia Jwang' onene achiel kachiel e wang' jowi kaito koka wachak lose. Odiochieng' manyoro wang'e ni duond bura mano mar ODM nobedo kod romo margi mano mar Central Management Committee. Kama kinde romo makamano wang'eyo ni Ogai mano mar ODM Oburu Oginga nomi thuolo mano mar poro wach kod duond buche mamoko mano motelo ne yiero mar 2027. Sharon, kwang'iyo machinglo makamano ananyalo maneno ka ibiyo machunga to machunga no kibiye e wheelbarrow to wheelbarrow koro juice mar machungwa pongo. Akeni inyalo interpret yo machalo nade kachiel kod nyakwara Mugia Jwang' bende inyalo interpret nikech ni pach jagoro seche moko pogore kod pach janeno. Tadiera makende bende pach jandiko gi jasomo bende pogore. To machunga no to nachi no loth maber nikech an pok aneno machunga magolo juice aina magolo mapongo mana wheelbarrow. Ba moko pukore nyaka. Ma moko pukore nyaka to mano nyisi kit kaka ekruok ma bende Central Committee mar ODM ntiere godo. Kata kamano wang'e jalno ma bende dhiero wheelbarrow dhiere kata bende no kaluya tuchne mano nyisi pek ma bende ntiere godo nikech machunga ni parni ok bi nono. Ok bi nono. Machunga kinde mok bi nono nikech pi machungwa to kinde mang'eny wang'eyo ni min matende ni kata obedo ni gin bende koro gibo bedo ka giyudo gik mabeyo kowuok e pi machungwa to joka machungwa nyaka giyud gik mabeyo mano bende lek ma bende gintiere godo kapo nono ne wuon encha wheelbarrow gi dholuochi luongo nang'o wuon wheelbarrow ni bro bedo ka yudo kom moro mbele ka tok yiero mar higa mar 2027 ko joma chunga nyaka pod ne gilemo maber. Nyakwara Mugia Jwang' imbe ni nyalo mana pongo gi wi ni machinglo makamano onyiso nang'o ka nyaka sani wanyalo wacho ni duond bura mano mar ODM nyalo bedo ni dwa chako poro wach kod duond bura mar UDA mano motelo ne yiero mar 2027 mar mondo mi gibede riwruok kaito bang'e ang'o ma gibro bedo ka giyudo kata obo bedo gino miluongo kanyo kod dhongere ni scratch my back I scratch your back. Warito neno no bobede yo machalo nade. Sharon, adwa notiek nonro mar gazet wach manitiere it gazet mokwongo mano mar gazet mar The Standard waselose awiye e gazet mano mar Daily Nation mano gotudore kod Ruto Owalo game. Anyalo bedo ni nitiere tugo moro ma itugo kanyo kosa adiera Owalo owuok oko kendo koro dwa tiyo ne jo Kenya bang' yiero mar higa mar 2027 kapo ni oyombo e ng'wech mano mar laro Compton piny Kenya bang' luto ombulu. Moko kuom jotelo ma koro pogore paro kode anoko ket kanyo senator e county ma Kisii Richard Onyonka mano minority whip mano e National Assembly Millie Odhiambo kachiel kod Tony Gachoka ma en jaloso e lo duond bura mano mar KANU. Mage moko kuom jogo ma koro nitiere kod paro mopogore e wi chung'
mar Olido Walo. Sharon mana mapiyo piyo ka watieko. Anto baro walo ni to koro arito debe ni ubro bedo kochung' koda duond bura mane kata kamano walo ten jasiasa to josiasa bende nitiere koda paro mopogore opogore mana ka senate kaunti ma Kisii wacho kanyo ni dibod ni en spoiler en jal no ma bende samoro ket kanyo mano mar ketho ombulu motelo ne yiero maduong'. En paro mopogore opogore ma bende josiasa nyalo golo to an bende ang'ene Kenya is a democratic nation. Kila ng'ato tekni nitiere koda higni moromo mano mar chungi lemo mar ten piny Kenya nitiere koda ratiro bende na osewacho no gwetao koro kosegwetao mane ginero ma bende dwarore kiselano ne gwetao to koro idwaro ka okang' machielo mano bendo yiene kata kamano e kin thuolo mabiro wabiro bedo kwaneno kaka siasa tugore pacho kae. Wachni mogik ka watieko. Wachna mogik en mana e bonjere ripradek ne korom gajwang tuke mag AFCON dhi mbele hangeni sani semis tugore tuke mag mago wangeni biro bedo karumo chien tarik 18 dong mana ndalo 5 kenda keni juice sebedo kineno AFCON hangeni gin tuke ma osebedo ka tugore gotieno kata kamano semis odiochieng' ma kawuono hangeni tiere tuke mopogore opogore ma bende biro bedo ka tugore nyakwarom gajwang biro bedo ka somo gi ite mogik mar Daily Nation. Nyakwarom gajwang gazet momori e kind The Standard kod Daily Nation inyalo dhi nyiewo tibedo pinya isome yo makare nikech ga The Standard bende aneno ka weche ma Daily Nation omiyo pek gin bende mag menyo mano motudore kod wechego mag walo wechego mago mag ODM kaachiel kod wechego mago mag jopuonjre mag grade 10 donjo e skunde mopogore opogore gin bende gimenyo miyo inyalo nyiewo gazet mano momori tibedo piny isomo e yo makare. Yena mar mondo mi akaw yo madundo gi sani bang'e to nyawadwa Cleophas Oluoch donjo kod twak mokwongo e chenro mar piny. Oriti masani kik idhi mabor. Get inspired as we welcome you to the world of stories. History, culture, heritage. Afrimax brings you stories that turn dreams into reality. Stories designed to connect you with people and give a glimpse of African sounds.